Wadhi nyime kwa Ramogi od bura mar kaunti ma Nyamira ochungo chenro duto mage kuom thuolo ma ok ong'ere kaluwore kod ng'eto mar chudo mage. MCAs go ng'ur ewi ng'eto mar osach gi kowuok siling 130 nyaka siling 86 kod golo hola mamoko ma yande ne giyudo. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma kono emane ochwalo ng'ur makamano kane osire kod MCAs mamoko e od burano. MCAs go ng'anyo ka gidwaro meto mar osara kendo gidwaro ni piny owacho obed kendo keto omenda mag dongruok ne kuonde mag chung' mag chung' negi kata miluongo ni Ward Development Fund. Honorable Mangera Ridia Nyaboke and Ruben Miet. There's many of the similar opinion that this house adjourns definitely. Say aye. Aye. Will as many are of contrary opinion say nay? The ayes have it. Honorable members, the house stands adjourned. Ukiangalia payslip ya mshahara ni 86,000. Na wale ambao walitoka hapa 2017 mshahara yao ilikuwa kitu kama 145,000. So mshahara yetu ilikatwa nusu. MCA ndio mtu wako mashinani. Tumeenda kwa likizo ambayo haijulikani tutarudi lini, sababu ya kwamba ile serikali na wale watu wako kwa serikali, wale watu wa SRC wamekataa kusikia mambo yetu. Tulikutana kama MCAs Kenya yote, tukawapa masiku 14 watimize hayo, lakini wamekataa kusikiza. Lakini leo vile mnavyosikia Kenya yote na assembly zote za Kenya 47 tunaenda kwa adjourn mpaka wakati ambao haujulikani.